Kapod tudre gi mane ni Jatend migao mar Thieth Debra Barasa oyieni okumba manyien mar thieth mar SHA osebedo koda ng'ikruok kendo gichano mar medo bero lony manyalo tieko ng'ikruok makamago. Kaka jafwambo marwa Nyakidi lero, kamano bende Barasa omedo ni gitiyo kanyakla kod piny owacho mar yudo yore mag tieko gopego mag NHIF. Koloso e gwenge ma Kisima kaunti ma Samburu, Jatend migao mar Thieth Debra Barasa oyango ni gwenge motuo pod ni piny ahinya e weche mag ndikruok ne okumba manyien mar thieth mar SHA. Achiel kuom gigo mathiro ndikruok ne SHA e gwengego en pek matiyo gi lony manyasani mar yor mbui. We noticed that the ASAL counties are not having high registration. One of them being the long distance. Secondly, again, the issues of system, internet connectivity concerns, among others. Kaluwore gi ma, Barasa omedo jiwo chwalo omenda moromo ne migao mar thieth kaka achiel kuom yore mag neno ni ndikruok ne SHA omedore e counties go moting'o Samburu, Turkana, Wajir, Mandera kod Marsabit e kind mamoko. There is need for facilitation so that we can improve registration in the ASAL, and you can really see for those that have benefited even in the county referral hospital why it is critical for one to register in the social health authority. We have encouraged the county government to work towards ensuring that patients have their identification cards. That way we'll have a seamless utilization. E kindego, Barasa oyieni okumba manyien mar SHA osebedo kod ng'ikruok gino mamiyo oganda kod ute thieth rito ahinya mar mondo mi giyud chenro makare. This is not new. Systems do have challenges, and even when you look at the best systems in the world, NHS, waiting time is always a challenge. System interruption can occur, and we acknowledge that. We've had a new server system that should be able to support, because it's bigger, it has a bigger space and can occupy more data and the like. Komachielo, omedo ni piny owacho kachiel koten migao mar thieth tiyo matek maneno ni gope mag NHIF otiek chul. Matok ute thieth mag ji giwegi e bwo mabul mar rufa cholo ng'ur margi e wi gope maromo bilion 30, kendo wacho ni chakre tarik 24 dweni gibiro weyo chiwo chenro mag thieth e bwo okumba mar SHA. I believe that the PS for medical services also address the concerns and the grievances by the RUFA team, critical to them being NHIF debt, of which we are sitting as a ministry to review and see how we can have a plan so that we can gradually, pay off the debt. We are declaring an indefinite suspension of Social Health Authority services due to unpaid arrears, NHIF arrears, and an unworkable outpatient reimbursement model. Nyakidi, Ramogi TV. Jakom Don Bucho ODM Gladys Wanga okoni achiel kuom lwenje